Familia mara jandik weche mbui mwabili mwagodi koro dwaro mondo piny owacho donjre mar neno ni rawerano oyudi tok lal mare e gwenge ma Kigamboni e boma ma Dar es Salaam piny mar Tanzania. Kaka ifinya kidilero familia no omedo ni ponono mwagodi nigi ketho moro amora. Piny owacho ma Tanzania kod Kenya onego kaune chik kaka owinjore. Madikal seche 48 tok lal mar jandik weche mbui mwabili mwagodi e piny Tanzania anyuola mare nowuok oko madwaro piny owacho ochiw ndache. Kaluwore gi nyamin gi Isabella Kituri, Mwagodi osebedo katie magawa more gwenge ma Kigamboni e boma ma Dar es Salaam. Ka giloso gi jofwambo, Kituri nowacho ni nitie jal moro manodhi kare mar tich mane dwaro kar nindo. Jal no nopenjo kama Mwagodi nodhie, wirani nodwaro mondo ene ma orwake. Kata kamano, Mwagodi ne onge tich chieng'no. Ma e gino manyocha ochako timore motelone lal mare. We have had conversations with him early this year where he cited a strange visit. Luckily he was not there, and he told me, I've been told there's a strange guy who's asking for me and is not leaving, he's waiting. That he wants accommodation and discount in the hotel where he works in. He did not appear, and finally the guy left. The same thing happened yesterday afternoon. He had gone to the shopping center called Cheka around Kigamboni area, and 4 guys checked into the hotel, asked for accommodation, insisted on a discount, and speaking to the hotel manager, his colleagues called him, and he told them when they check in, he would meet them. Motelone nitie jogo manolimo familia mar Mwagodi mawachore ni ne apisas mago kwa chikich. Apisas go ne nigi yote achiel ne familia no. Last year, 2024 in October, my parents received visitors who identified themselves as DCI from the security agencies of Kenyan government, and they warned them that he should cool off matters the Gen Z protests and take care of his family and earn a living. Failure to which he would be, as in they said he's risking his life. And to quote my parents, that mama ambieni mtoto msije mkaweka hema hapa. Dwaro mar familia no koro en mondo mi jatend migawo mar weche tudruok e pinje maoko Musalia Mudavadi odonjre wachno maneno ni oyud Mwagodi. Bende gidwaro ni mondo kaune Mwagodi okang' makare machik ponono ni ne en gi ketho moro amora. The Kenyan government and the Tanzanian government, please use the legal protocols to address this issue. And if it is criminal, still you are accountable. You are the ones who can help us trace him. Familia no koro segoyo lipote tesendo bila ma Kigamboni maidore Dar es Salaam piny Tanzania kod mano mar Kileleshwa boma ma Nairobi. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi.